Migori. Sirkand County ma Migori osechako chenro mag chiwo bazaris mag somo maromo milion 120 mabiro konyo jopuonjre ma ok nyal chulo pesa somo. Kane oloso kod jofuambo Gavana oyako ne owacho ni jopuonjre maromo 20,000 manie sikunde sekondar biro yudo konyruok kokalo e omenda no. Omenda ni bende jopuonjre manigi gombo mar dhi nyime gi somo nyalo ndikore mondo mi oyud bazari makamago. Ayako bende oseyo piny owacho kuom deko chwalo omenda ni counties go e samo winjore. Wabiro medo kwan mar nyithindo mabiro yudo Governor's Education Grant ni, to kendo mopogore wabiro chiwo omuom ma jogo ma owe skul e klas 8 kata e klas 12 nyalo dhi tiegore go mbele kono. To maduong' ahinya, sirikal ma owinjo kel ne jo Migori omuom gi pok omiyowa omuom nyake ma Oktoba. Ma wan e Januari, dweche 4, pesa mokadho bilion 2.6 milion 600 pok wayudo mar maendeleo to gi mar timo gini. Kata jogo motelo ne constituencies ma wajumbe pok oyudo CDF. Mago e achiel kuom pek mwaseyudo momiyo nyithindwa pok oyudo pesa mar somo.